to gima bende wuok kumu pani ji oyieng'ini. Because en parliament moriwo bunge te. Sama owach ni dhi keto osuru e mtoka, un ma wang'u yomgo, un gi wabunge mowinjo dhi tamre osuru mikete mtokani. Wan be ma wang'wa tarni, wan gi wabunge madhi wacho ni osuru no winjo bedi. Gi gimomiyo ng'ato ka ng'ato ringe lenni. Kopo ni feel ni osuru midhi med mar mtoka kata midhi med mar nikech ng'ama nigi mtoka mowinjo wacho osuru mar mtoka. The thing en niya, Trevor, tax in koro wadoge gima somo. Kwa dhi tax law kata dhi tax principles of taxation. Dwaro ni ikuongi ikaw osuru e yo manyalo chokore. Ere osuru minyalo choko. Ka ok ichoko osuru to onge kaka inyalo tiyo. Sani giwacho ni doctors dwaro ong'anyo. Doctors dwaro mondo med gi mshahara. Doctors ok dwaro mondo tim anything. Gidwa nadho med gi mshahara, oro ndik jotich mamoko. Magi e kinyalo mana timo ka in gi pesa. Sirikal ma William Ruto nyi winjo ka gowi king'iyo gowi manyocha William Ruto oloko mokwongo mogik nyocha wacho ni mane last. Odwa temo matek mondo kik ol gowi koa oko. Sama ok iolo gowi koa oko, nyiso ni nyaka imany pesa e iye ka. Nyaka imany pesa e Kenya kae. King'iyo rate mitimogo taxation e pinje mamoko, budgetwa mar Kenya e kende e region ni te, mapod yone wan atamalo 14 marwa kende ema wuok e osuru. Kidhi e pinje mamoko, nitie nyaka atamalo 45 nyaka London kuonde ma jowa gombo dhiye. Tiende niya, chieng' mane wawacho wach mafuta, na wacho ne jowa chieng' moro, ni sama nineno jowa ne wacho ni mafuta wa beche tek. Amerika kuma ji te gombo dhiye, mafuta ne beche tek e malo Kenya ka. And man is the truth. Gima jowa otimo niya, ka wacho wuok to ji te ogo kode ng'weche ndara. Gino rach. Kata gima gikia kaka idhi timo, wadwa wapuonju. Namba 1, finance bill bedo introduced e parliament ko e treasury. Kose e treasury obed approved sent by minister ma finance mitere parliament. Samose tere parliament itere gimiluongo ni first reading. Mano ka koro dhi as a bill. Being ni en bill osetere first reading. Second reading dhi bedo public participation. Un kaka un jok makedo ma un wacho ni un wang'u yom, wan wang'u ata. Un mukedo ne joma thagoregi. Owinjo udhi ubed piny instead of goko kendara. Udhi ubed piny wach niya, ma namba ni rach gi kama kama. Namba ni rach gi kama kama. Namba ni rach gi kama kama. Nikech bill mineno ni, nitie proposals 286. Proposals. Okay, 2 proposals mar mukati gi gari. 286 proposals gi. Moro kuom gi dwaro jomo retire. Ma alufu rich gi sani bedo taxed. Sani ichoro negi mondo kiko bed tax up to 30,000. Mondo encourage jowa mondo save. E gimiluongo ni pension scheme. Nitiere properties mag schemes, mag funds. Miwacho ni jomoko kao pesa kete fund. Kose kete fund, to ginyiewogo property, to gikao property to uso, to bedo margi. Kori wacho ni sani, fund go iko, properties mag fund go te, nyaka ichule osuru sami dwa uso gi. Nitiere gik mabeyo e this bill. Mago to kwadagi. Wono penjo kama wuoche diyo go jepi. Kopore ni mukati e issue. Jowa ose wacho wach mukati. Ibiro ng'i wach mukati. Girit kokale bunge. Ka wach mukati podo chako dhi mbele. To hichaki luonga ka ipenja. To wach mar mtoka. Okay. Mtoka ok en 2.5%. It's already proposed amendment mondo obed 1%. Osechor mondo obed amended mondo obed 1%. 1% mar valuation. Jowa kendo chikiri yenago kwan ni. An ng'ato achiel jogi ji ariyo. An jakwan. Kikao calculator mari to gari otimne valuation nikech iwacho ni samichiwo insurance mar gari tere gimiluongo ni valuation. Ing'iyo kit gari kaka chalo to beche chalo nade sechego. Ka gari obedo valued, ube ungi calculator, gari obedo valued at 700,000. Trevor, nyisa ni 1%, odhi bedo 1%. 1% mar en siling 7,000. En ng'ama nigi gari, emedhi sirikal dhi kawo 7,000 kuome. And 7,000 ni ikawo for 1 year. Ok en gimi kawo per month. To pod en pesa maro, pod pesa no kichul chon. Kore chule sani. En 1 year. To mano, joma nigi mtoka, jomoko bende joma nigi mtoka PSV bende niga. Iwinjo Trevor, in gi mtoka be an go, tie joma onge go. But awachi ni niya, mtoka ni, be nitie osuru manyi chule mtoka e Kenya ka. Nikech namba 1, mtoka ringe ndara. Ndara bedo maintained. Makata ka bugo kunyore ndara, nyaka bed maintained.
Sirikal ema nigi duty mar maintaining ndara. Road levy nitie. No, road levy cha ing'adi road levy. Yeah.